LTN. Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Kare ji mang'eny sana manopango ketho show mane ni Egesa. Kama ne antie an ng'ama Nyasaye ohero, ne onge gima nyalo kethore. Winjo, show ma Egesa nopong' like hell. Aneno ka Pascal Sungu, dichuo ma jakuoth ka dhako, iluongo ni ng'ama onyuomo dhako ma jamriembo motudo sime gweng'. Obukore ni ne wagocho ni show mar Mr. Kede ne nitie kombe. Kombe go meru ema nobede Pascal Sungu. So ma Egesa nopong' makata kumiluo onge. Imbe no chuli Arabian Men's ni mondo idhi keth nying show mane wagoyo. Show mane ni Egesa nopong' ma nyaka wuon Egesa kende nowacho ni show pong'. Ma show pong' ma ng'ata mane ni Egesa ne neno. Wek tiyo gi weche winji ng'ama dichuo bwana. Nyicha sewacho ni ng'ato kamedo chwe to ike tin to pache dhi e iye mokuot. Ne wang'eyo ni obedo plan ni onego bed ni show ma Egesa kethore ndha obedi. To show nopong' kendo ne wago show maber. No, an nadhi kaka technical appearance, na onge gi jogena to nago show. Jogena ne nitie gin ji ang'wen. Two dancers maga to gi Orwandindo gi Shem. Maga jogena man original mane ni kacha. To show nogore maber ma show nopong' ma Egesa ong'ok. Koro, wadwa daka nang'o ka gich lit. Ang'o me wayiero negative mwalando. Ka ni onge Egesa, in ilando meru, to ni onge Egesa. Onego bed ng'ama ne ni Egesa monego land nikech ne entie. Ilando meru to ni onge kanyo. Ok ubi ketho. Kore kadhi bedo maduong', kore kadhi bedo nu malit. Wan wakia kaka ng'ato loso pesa ne. Mochopo makoro luongore ni king. Wan wachandre mondo wayudi. Wan ukwarwa pete mondo wayudi. Mr. Kede naneno kitimo event ne lich ahinya iluongo ni ang'o wave kendo ne mit maratari lakini gima awinjo oko kanyo kendo neno pictures ni jothumbe nogocho negi kombe maratari nugocho ne kombe dala kanyo ma ing'eni nitiere crowd pool. Anyway, congratulations Mr. Kede. Awe bedo ni awuoyo negatively about gima jowete gatimo. Congratulations Mr. Kede, and I wish you all the best. Koro berberie yao platform minyalo konyogo jothum kaka ambasebedo ka konyogo jothum. Mar ariyo, nuturo ti aluochi panoran nang'o. Aluochi panoran ne in MC. Tawinjo ni mbala mwezi gi yobo yosh no biro kanyo ne gidwa perform. To ne gionge list mar performance. To in aluochi panoran ni insist ni nyaka gi perform. Ema ne bonsa odhiri migori piny matiendi otoro keno wil yudo fracture naneno kiseketono kanyo ni inyori maratari. Justice be nyaka gimiya miya. Ko kamano no Mr. Kede sami pango event machalo kamano ming'eni dhi luongo content creators kata dhi luongo jothum mang'eny. Inyalo bedo ni keto jomoko e schedule to ntiere jomoko mokiketo. Migia miya thuolo ka gibiro to imigi kata recognition mathin. Ok ni winyo ng'ato kaka no winyo aluoch gi panoran. Ko kamano Kede wan obro support gi koni. Support mora mora midwaro wabro miyi. An amor kodi gi gik mitimogo. Ber ka ji grow and you are growing. Ambe mara biro mbele ka. I hope nubro yuara wan tie ng'ato kwa bitur. Atiko kanyo kaka Pascal Sungu jaka na chiel. Nyakuramogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny. Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kikibed gi kionko moro amora ni mar LTN, Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku, kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth, tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba managi LTN, Luo Trending Nation.
Yes, adwa address gimoro notimore Egesa marach sana. Yes, show no ber gore maber kendo ne wabudho maber. But adwa address gimoro manotimore ne aluoch mowadwa kabet piny kendo gino nowang'o iya seriously machungo madhi amako ng'acha ma ji ogola kuome ka ng'ama ne otura ogino wil aluoch. Kech ng'acha aluoch ema ne MCA manochako gimoro amora program kaka ne dhi mbele. All of a sudden Pengle wuon otiato biro. To Pengle ema nobiro gi bwana cha. Koro aluoch ema ne nigi program, an onego bed nadonjo saa 5 e stage. To tera mabiro donjo gimoro saa 8:30. Koro gima nomako dhoga, bwana chomako aluoch modhire stairs, mowite stairs nokodhire. Ma aluoch ok nyal chung', tiend aluoch konchiel ohinyore mok nyal chung'. To Pengle ni kanyo to ok address gini, ok owuo, iwinjo. Adwa ni Pengle come out clear mondo nyiswa ni macha ne en ng'a, nikech aluoch pok nokinyo ng'ato. Adwa ni bwana ni mondo nyaka bed trace mondo ng'e ni en ng'a, to notim ang'e e stage. Nikech Pengle galuoch, Pengle en jakagan, aluoch en jaadiedo, wakiewo. Tok dang iny wadgi to en odhi mbele gi program ma iwinj ka Pengle wacho ni goleuru oko mondo udhi many kaka ikonye. To ko address ma chung madhi mamak ng'acha, madhi mamak ng'acha ma achodne nyaka lewni. To onge ng'ama neno bonsase mobiro okwera gi ji ni mondo awe ng'acha. To en owuon en e stage kama gini timore to kowuo. Koro anyiso Pengle, en osiepna for a long time. O come out ka en mano. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuok kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'e life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kai, kete mana kokidwa kete kat wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. LTN, Luo Trending Nation. Mogik adwa ng'eyo ka management mar Egesa Villa nong'eyo bwana cha, nikech ne ok onyal dhi mobed e stage kama jothum goche ka ji ok ong'eyo. Koro bwana nonego bed trace nikech asira mano mako godo aluoch ne anawe, aluoch no alayo to komo nodok mondo odhi okaw microphone to bwana chomake to dhire owite stairs. Koro adwa ni ka management ma Egesa ong'eyo nikech nitie gik manyalo affect business. Aluoch osebedo e industry mar comedy ni ndalo mang'eny. Aluoch pok nomakore kata gi sati gi ng'ato. Bwana cha nyaka bed trace mondo ong'e ni tang'o momiyo notimo na aluoch kamano, tang'o manokelo mano. Emomiyo anyiso Pengle wuon otiato ni mondo come clean mondo nyiswa ni ng'acha ne en ng'a. Nikech sama Pengle odonje stage ma program ochenjore, an mano onego bed nagocho saa 5 otera nyaka saa 8. Ineno. To aluoch obiro to kuodhona ni ba in ema onego bed ni donjo sani tok Okoth Jarapogi. Koro ka aluoch dok ni mondo mi koro luonga, to Pengle oluongo upcoming moro kanyo, ng'awe Queen of Rumba. Koro tok Queen of Rumba ng'ane dwa ni mondo koro an matimre nade tema ng'ano maka aluoch to diro kucho. Jothurwa iya nowang' mane ok bendi an be an main artist kata an one of artist mane dhi perform kanyo. Dikori wacho gimachielo, dikori go mbaka machielo, nikech gino litna nyaka sani nikech aluoch nyathiwa pok nokinyo ng'ato.
Aluoch onge ga dhoge en mana nyiero ne musiko nyiero. Koro adwa ni mondo mi management ma Egesa wuoguru oko kamuru clean mondo wang'e gimomiyo ne nyien cha dwa nego aluoch. LTN Luo Trending Nation.